Wuka IBC ne higa mar 2023 mano Januar mano dwe mokwongo nyaka sani higni madirom moheyo kata mana ariyo gi dweche mamoko osekadho. Manyiso ni chakre higa mar 2023 jod bura mane walalo representation ntiere kuonde chung'od bura mopogore opogore maonge gi jochung' kata mana mijumbe magi nyaka sani. Mano to diwacha nang'o kaka wakili gi kaka chik itayi pacho kae. Well, it's just but a culture of bad manners. Nikech awinjo ka osiepna mangita bon makolwal wacho kanyo ni ji no ringo ngwech die od bura pengine ne girokni. Parliament has not been doing things correctly. Nikech yudo ka girikni giketo politics and expedient calculations magiketo mbele. Nikech nung'io the country and the future of the country at whole, ukwemos and you think through. But bon king'io the kind of parliamentary activity ma wasebedogo. Some of these MPs are quite a disappointment. Nikech ogi som chik, gin gi yudo instructions onyis gini the timuro kama. Ikwayo gi karombe. They don't think. Maok in parliament monwan gi James Orengo gi Anyona Giri, where people will think and ask questions on behalf of the country. Mane makosa matimre. Now, in terms of the delay no timre nikech ang'o? Nosebedo kanyo gi 2 years, particularly on boundary delimitation. And mine is going to be a very difficult question. Can we have an election boundary delimitation okotim? Nikech one gi constituencies more hinga par might not be in existence in the next election. So for purposes of Yero Mabiro, what do we do? Emo meanyi sidi gik moko se kethore makoro onegwatim gik moko correctly. Okwa puodha IEBC for the sake of niwa puodho obed gi IEBC. And kanya medo gi kumane mako olwalo wachono. One gi Article 22 and Article 258 a Constitution. That there is a threat element kanyo. Nika there's anything might threaten the Bill of Rights or the Constitution. Any Kenyan has the right to go to court and convince the court ni threat ni koko non maber brokelo nwashida. So for example sani bon and ja Kenya kaan or understand maber ni the way parliament one goes and any behaves jogi ibro puodhi within 2 minutes bang gudhiambo ibro neno ka wan gi gazette notice they have become commissioners. How will we reverse that? And wasete no mago katimore emomiyo that threat component gi the mistrust ma citizens ni go gi politicians gi, and rightly so. That is